Oimore kamora mora ma intiere engeso ni ma en ngeso mogika madweni mar adeka kuma bende e weche mopogore ma wang'iyo odhiambo makawuono nitiere put mar jokanyo 42 mane jatend piny ochuogo mar ng'iyo kata manyo duoko ewi nek mag mine mosebedo katimore pacho kendie e jumane makende sama podi rito report mar apudni mine 5 osenegi mano mana ma olandi kama moko mopogore pod imeda roch ratechgi bende duoko ma bende gidhi golo biro chiwo kata biro tieko wach mar nek joma mine ma bende timore pacho kendi mano achiel kuom sigana ma bende wantiere godo kanyakla kod gigo ma bende rito jatend migawo mar thieth manyien Aden Duale e kindego eko ma bende odonjo e apis kata kamano magi e weche ma wamiyo pek wachukue hatua ya kuweza kupatanisha wale ambaye wako katika hii mzozo kule Sudan Kusini. Raila Odinga nyiso jotend pinje Afrika ma ugwe oriwo lwedo mar keto kwe e piny Sudan ma milambo. Watu 120 wameweza kunaswa, 63 wameweza kupelekwa kotini. Madirom ji 200 osemaki kalure kod njore kod maundu mosegotache gwenge makadho wadhnam chumbi. Ma biro konyowa kaka jotend dhowedhe mondo mi okonywa e reduce gimiluongo ni illegal fishing. Gikelwa SRAMs kaka giwachono mondo kik wati gi tema mafuta nikech ama mafuta to sincerely o pollute na. Jolupe nam lolwe yuago moko kuom chike mag Kilua moketi magiwacho ni dhi hinyo tijegi. Machiegni e weche manyien mago maga ang'ich welo nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno par bende ni iyudo wako kalimbui magwa mago mag Facebook kanyakala kod YouTube ka ote magi bende warwako kokalelai marwa ma ote machuok ma en 23600. Prime Minister machon ma pacho ka Raila Odinga oduogo pacho kowuok e piny Sudan ma milambo kama jatend piny William Ruto ne oore mondo odhi onon chal mar wach kotudore kod liet mar siasa mantiere pinyno mano tok jalup jatend pinyno Riek Machar kod min ode dinnegi e odgi. Raila wacho ni dwaro nitiere mar mondo mi jotend pinje Afrika ma ugwe onywak lwedo mar temo duoko piny liet mar siasa madhi nyime e pinyno. Jesu Duor gi ler mathoth. Koloso kod ute fwambo e alap ndeke mar JKIA bore Nairobi kawuono tok kane oduogo e pachoka kowuok e piny Sudan ma milambo, Prime Minister machon ma pachoka Raila Odinga ma jatend piny William Ruto ne ooro mondo dhi onon chal mar arita e piny Sudan ma milambo, oyango ni chal mar arita pod ok ni kare e pinyno. Arita kwe ok ni maber kacha nikech joma nie telo ka ineno kan jatelo gi jalupne ni winjruok ber e kindgi to gin ng'ato ka ng'ato nigi grube mamage ma joma nigi murudheny koda gi gik mag kedo en gima nyalo kelo hinyruok mang'eny. Omiyo dwa ni mondo otim gimoro manyalo kelo joka mondo ogeriwre mondo arita kwe obedi Sudan ma milambo. Mae biro tok kane jalup jatend piny Sudan ma milambo ma bende en jatend kweth mapingo piny owacho Riek Machar kaachiel kod min ode ma en jatend migawo mar arita Angelina Teny dinnegi e odgi gino mokelo liet mar siasa e pinyno. Raila wacho ni kata obedo ni ne odhi e piny Sudan ma milambo kendo romo kod jatend pinyno Salva Kiir ne ok oyiene neno kata romo gi Riek Machar. Nyoro nyadhi nyaka dala mar Juba manya ayudo thuolo maromo gi jatelo makuro miluongo ni Salva Kiir. Koro nyogi kuna ni gitimo nonro mondo ging'e ni tang'o mane otimre kiponi bana Riek Machar nong'eyo wach ma nek noer. Nyogi kuna ni pod ok nyalo weye ni mondo anene to gibiro ka gitieko nonro to ginyalo yiena mondo anene. Kaluore kod yuaruok ma podi nitie e kind jatend piny Sudan ma milambo kod jalupne, Raila wacho ni nochune mondo ochop nyaka e piny Uganda
kama ne oromo kod jatend pinyno Yoweri Museveni ma bende osewuok oko e temo nyayo chenro mar duoko kwe e piny Sudan ma milambo. Adhi e dala mar Entebbe madhi aromo gi President Museveni. Nyamiye report mar gima nyaneno Juba. Mwaluso kode obino nyisa ni gin kaka jok rabolu mani gitongi piny mar Sudan ma milambo. Gisebedo ka gin gi gura ahinya kuom gima dhi nyime kuro. Tok romo makamano, Raila wacho ni dwaro nitiere mondo jotend pinje mag Afrika ma Ugwe oriwre lwedo e kelo kwe e piny Sudan ma milambo. Kwa hivyo tumekubaliana na Rais Museveni kwamba yeye pamoja na Rais Ruto na rais na waziri mkuu Abiy wachukue hatua ya kuweza kupatanisha wale ambaye wako katika hii mzozo kule Sudan Kusini. Magitimore kinde mar riwruog pinje duto kokalo e jagoro maduong' Antonio Guterres osiro lwedo AUC kod IGAD e bedo ng'ala manyime mar oro kweth mondo odhi okony e duoko piny liet mar siasa e piny Sudan ma milambo. We fully support the AU initiative to deploy the panel of the wise, as well as the efforts of Special Envoy of President Ruto of Kenya. And we'll be working in close cooperation with the AU and the IGAD. The panel of the wise will, and Raila Odinga will visit both Salva Kiir and Riek Machar. We are in very close contact with the African Union and with the IGAD. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Tok wale kaka jatend migao manyien mar thieth pachoka moko kuom jo Kenya noringe mbui mar penjore ka Aden Duale owinjore kod lemono kendo kaponi obiro nyalo kao ting kendo kedo kod achiedhnade masani okwako migao mar thieth. Migao mar thieth ma pachoka ntiere kod achiedhnade turi kamoting'o ng'ikruok e okumba manyien mar SHA, nok mar omenda, ng'anyo ma kinde ka kinde ma jochiw thieth e kind midhiero mamoko. Duale dhi bedo jatend migao mar thieth mar adek nyaka ne Ruto ka otelo e higa mag 2022. Ene yadha migauno Simfos Okinda kolo wachni. Migao mar thieth e pachoka osebedo ka thuthni kod midhiero mathoth kinde ka kinde. Gimosekelo achiedhnade maduong' e ngima jotuo masik manyo thieth makare kendo kidek nuro migauno chutho. E gima chal kaka yo mar manyo duoko makare ne migauno, jatend piny William Ruto osebedo ka wilo jotelo e migauno kinde ka kinde. Gima bende nenore nyaka sani pok oyudo jal manyalo tayo migauno kaka dwarore. E welo mare mogik, Aden Bare Duale ema koro dhi kawo tend migauno. Telo mokawo kowuok kuom Debra Barasa masani giwilore godo kendo telo ne migao mar alwora. Duale owale kinde ma migao mar thieth thung kod achiedhnade maka kod kacha e chunye en okuma manyien mar thieth mar SHA manyaka sani pok omako mach e kind achiedhnade mamoko. Yiero mar Duale osenyuolo paro mopogore kind jotelo kod jopiny ka gin kod to poni Duale biro nyalo mako migao no motegno kaka dwarore. Wananchi wameongea sana, and I would like our president to be listening to what our citizens are talking about. Kuna CS ameajiriwa, CS wa health. Na nimesikia wananchi wakilia sana. I wish would be consulting further. Sijui ni kwa nini, but wananchi analia sana. Can we see what we can? I wish you would see. Ikidetelo mare, Debra Barasa ne sikidore kama tek e temo lero kaka kuma manyien mar SHA ne nyalo kelo lokruok makare chenro mag thieth kaluwore kod ng'ikruok ma chenro no ni godo. You're showing that you need so much money. Your statement is what is really getting me all worked up. Because you're saying you actually needed 426 billion, but you have only been allocated 172 billion. Nyaka ne yange dwe mar 10 higa mokalo, jotuo mathoth osebedo ka thagre yudo thieth e bwo okumba mar SHA. Ka chuny wach osebedo ute thieth mathoth ma ok dwar rwako chutho wach mar SHA kaluwore kod gowi moyo bilion 30 ma sirikal ni godo e bwo kuma machon mar thieth mar NHIF. Kata obedo ni Ruto nosingo ni gope ibiro chul, ng'ur mag ute thieth mag ji giwegi kod mag kanise nyiso ni nyaka sani mano pok otimore. Wege koro rango Duale mondo tiek chenro ni moselake thuolo malach sani. Kopogore kod weche mag SHA, Duale bende nyaka koro rangi ma mar jochiw thieth e bwo kidienje mopogore mosebedo ka yware kod tend migao mar thieth kinde ka kinde wi chudo mag-gi kod alwora marach mar tich. E gima chal kamedo chumbi adhola, wich bar maduong' dhi bedo dino fuok mowe e chenro mag thieth
tok piny mar Amerika kawuono chungo chutho chenro e bwo riwruok mok mar piny owacho mar USAID mosebedo ka siro chenro modhuro e pacho ka. Tok wale Duale nondike mbui mare mar X kama: asingora matiyo kod jo-Kenya e migawo mar thieth e tayo chenro mag thieth maneno ni jo-Kenya duto yudo chenro mag thieth e yo makare, ahinya oganda mang'aw. Ka koro jo-Kenya rito mondo Aden Duale okaw apisno e yo ma ayanga, thuolo ema biro nyiso poni en ema ne jal mowinjore mar tayo migawo mar thieth e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua owuok tung' mosuo gi jatend jolweny General Charles Kariri kendo nyise ni owere gi siasa. Kolose boma Naivasha, Gachagua osiemo Kariri konyise ni owe bwogo jo-Kenya koyango ni jopiny nigi ratiro mar golo jatend piny e apis ponono ni ogimor gi kit tende. E kinde nyasi ma Gachagua nitiere, apisa mag obila otemo tamo Gachagua dhi nyime gi twakne, kata kamano jopiny nochung' kode motegno. Sisi hatuna shida na mtu yeyote, na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kariri, wewe mtoto wetu wa nyumbani, please. The military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto pahali mambo yake imefika saa hii, general, huwezi msaidia. Hao wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana na yeye ama bado? There is no way you can help him. Wachino bende pod wabonone matute sigana machielo mabende Chris Owino ikonwa. Komachiele ni jomamine pod meno mana medore nek jo atimomos buche mag nek mag jomamine pod medo mana medore pacho kae, kata bende nitiere aput ma jokanyo 42 manochuogi jatend piny marango kaka inyal tiek nek mag jomamine. Nondo mar report makamano nowinjo gi chiwne jalup jatend piny Kithure Kindiki e kind thuolo mar ndalo 90 tok chamo muma. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao oloso gi jakedne ratich jomamine motelo ne kinde chiwo report makamano. Ka jumani kende kwan mine mosenegi pod medo mana medore. I will at all times obey. Kodong mana kinde matin kende kapok aput mar jokanyo 42 manochuogi gi jatend piny mondo bi kod chike magayo medruok mag nek mag mine e pacho kae. Geno nitiere ni apudno biro chiwo report ma ohiu magisebedo ka ginono. Wa expect ni ndalo 90 orie rumo. Ang'eyo ni dwe mwachako manyien mar 4 onego ben task force motel ni gi jalup jang'ad buche maduong' mogik machon. Honorable Nancy Baraza bro bedo ni gitieko tijgi and gipedho report gi within that 90 days manowachi. Salim Odeny ma en okil Kamaloka kendo jakedne ratich jomamine e pacho kae wacho ni gimonega pudno omi maino en maling'ling mar gimomiyo mine ma pacho kae inego. Samoro gin cultural practices mok ni kare. Samoro nitie wuond moko kata migalo ma ng'ato nigo ni owachne no kel fuoni moro mar dend ng'ama dhako ni biro miye pesa. Okel thuno kata okel ang'on tie parts mag dend ng'ama dhako ma kotero kamoro to dhi miye mwandu kata obedo jamoko. Gigi onego ginonwa mondo wang'e nikech gin en gima ni malo kabisa. E kinde mosekalo aputi mopogore mosebed ka ichuogo kod piny owacho ojaseni ok osebedo ka kelo lokruok mag midhiero ma jopiny kadhe. Kata kamano Odeny ochiwo paro ma piny Kenya nyalo kawo mar tieko medruok mag nek mag jomamine. So one step into revamp mondo wang'e kan tie resources madwarre, kan tie teko kata mijingo monego keti e gender desk e police station ka police station mondo mi gibed friendly ni jomamine. I sensitization mondo timbe mondo jomamine ong'e ni kama otimore to nitie gender desk ma bro dhi eta report wachnani. Onego bedie weng'no moket tenge e subtande duto mag piny owacho mong'e ni kanitie ng'ama survivor ng'ama kale chandruok makama kaka ng'ama nyamiyo to nyalo dhi kanyo mapiyo piyo mondo miyo no onene kendo mondo miyo kawni okang' makare molo kete no riedo gi joma moko kata ka okodew miye priority. Onego bedie do moro mochuogi specifically mondo address weche mag gender based violence. E kinde ma pod irito duoko mar report makamano medruok mag kwan nek mag jomamine gi mago ma irocho ratichgi pod medo mana jimbore. Jumani kende kwan mine mosenegi ohinga beach kaluwore gi sigana ma TV mar Ramogi osetimo. E gwenge makaluo jumani
ne wachiwo ripot mar nek gi bembo mar nyiri 2. E kaunti ma Migori, obila kotenre kod tend loch nanga ochako timo nonro e wi tho mar japuonjre manyako ma grade 8 ma ripot yango ni nyobambi kaito onegi gi achich mapok oyange. An penjo na mana penjo, I don't know the suspect, but penjo mara ni en niya, dwa bedo kama nyaka karango, to next victim en nga. Uchunguzi dhi tim go officers mono bire ground, kaachiel kod wan administrators man nie ground. Mondo wang'e ni to en nga manyalo bet ni otimo tim marach ma piny kuroni. Ka e kaunti ma Homa Bay, familia moro e kar chung'od bura Mandhiwa koro bandho ratiro mar nyathigi manyako ma jahigini 13 magi wacho ni ne obambi mochwe omi ich gi achich moro e gweng'no. Odiochieng' mana fwenyo ni nyathina ni nigi ich na tero report ka chief. Kana setero report ka chief obiro moluongo ng'ama ne nyathini luongo nyinge. To kano seluongo ng'ani nowacho e mbele chief ni, chiege nowacho na e mbele chief ni onyalo golo ijno. E kinde manochamo muma, mane jalupo gai mar doho Nancy Baraza, ma en jakom mar raput mar jokanyo 42, mano yier mondo ga medruok mag nek mag joma mine. Ne osingo ni gibiro chwalo tijegi e yo ma owinjore, ka okwayo oganda ma pacho kae mondo riw gi lwedo mar tieko midhiero maket kod mage. Sani en mana rito kod asiso, duoko ma pudno biro golo, kapo nono ni en duoko mar aria, mabiro tieko medruok mag nek mag joma mine e pacho kae. Sharon Ongao, Ramogi TV. Gino mabende koro imed rit kata keto wang' en ni kaluwore koda nonro kata report magibiro chiwo. Nekgi biro dok chien, chike pod ibiro med rew nikech kaka iwacho en gino mabende inywako ne lwedo. Antiere koda moko kuom ote magi mabende donjo na mano kokale yor mbui moro ma Facebook kanyakla kod ote machuoka en ni joma nego nyidendi onego kawnegi kum mager. Hera ka oruma to ber ka uwere gi kwe. Iwacho ni hera ka orumo to ber ka uwere gi kwe. Nyidendi bende iwacho ni owere gi gombo mathoth. Mano Kanyero Fred Osuru odaka Jimmy Makamboga mar game komwok. Ramogi TV ler iwacho ni omed mana lamo ne South Sudan mondo gichope winjruok mar kelo kwero. Kamana inya kuom ote mari Steve Oburu kantiere Uyawi Beach. Ibendi iwacho ni neno Ramogi TV kintiere koda Alex Kamamumbo kachiel gi Simba Jakadani. Moko mantiere e Facebook page marwa Sara Singa mano Kanyero kantiere Wangneno West Kanyamkago intiere kendo iluo weche manyien makare. Awiti Jarodi wacho ni omoro kakukelo weche manyien. Wantiere Rodi Kendi moso Engineer Dennis Riani kod Obote Wood Achol kagintiere Homa Bay Town duto. Ponde Joseph kanyakla kod Emmanuel Mwane eruru kamana hinya. Dinda Okanya eruru kamano iwacho ni umor kod Ramogi TV. Kamonika Akumu wacho ni isemolo kaka pile kendo ineno maler kentiere Nyakach dala. Ramogi ler maratari kendo wamor kod weche manyien ma umedo keluno. Wadhi mane yweyo machuok pod oduogo gi weche manyien mamoko kikidhi mabor. Jumuisha na Shabiki.X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki.X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ma oken mana sigand hera. Dongiwanu wabiro tumarus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo
Afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Gini won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chemani mula tibo neno gimana bro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo paro mopogore medo wuok e wi pend chike manyien mageto tayo chenro mag lupo e nam Lolwe, mano mar bero kiluwa mar omena ka kweth jolupo kod johand omena moko riwe lwedo. Mamoko bende wacho ni ponono chike go kete tim to handgi biro dok chien. Ripota marwa Millicent Adhiambo noloso gi moko kuom jolupo kendo miyo waler mathoth. Pend chik manyien no geto e tim tiyo gi teyni mag teko chieng' kata sola, keto kwan teyni kod gogo mag lupo marom minyalo ti godo e kiluwa achiel ka achiel gidwaro mondo jolupo ondikre riwruoge saga e kind mamoko kaka yor bero kiluwa mar omena. Mano en wach maber nikech mokwongo onego wapuonjre kaka warito nambwa ni mondo mi obed puodho makonyowa years and years. To ka wajwang'e ni waketi gik ma ok beyo to mano ok wanyal dhi maber. Koro an mano aneno ni gima ber koketi kiluwa manyalo konyowa maber. Kaka ngra gibedo gi ta achiel, mano taneno ka dhi bedo maber nikech koro dhi miyo koro wadhi yudo mana species achiel kende mar omena. Kata kamano jolupo duto pok orwako chike makamagi ka gineno ni duoko chien kwan teyni kod gogo magitiyo godo e kinde kiluwa biro duoko chien kwan omena magimako gino manyalo biro duono ohandgi. Yie onego ni ting'o kengre 5 kaber to gin gigolo chik ni gidwaro 4. Kanya neno ka kendo koro dhi diyowa ahinya, koro dhi duokonwa yuto mar chiemo piny ka ng'iyo kamano. Don koro kwa nyalo keto taya achiel kengre achiel then wabed gi kengre 5 yie e ok 4 ma gidwaro no. Wach mar net panels 12 kanyo to dhinyo. Koro ka ginyalo we watiya gi panels ma tiyo ga godo kaka pile watiyo gi panels 16 nyalo bedo maber. Kopogore gi keto chike makelo kanyakla jolupo duto mawuok e pinje manie bwo nam Lolwe, moko kuom jolupo nyiso morgi ni chikego biro konyo e yweyo oko kiluwa ma ok opuodhi kendo nyayo rita kwe ne jolupo e bwo nam Lolwe. Uganda are very restrict kendo yudo ni mondo mi donj kuno bedo matek, especially chula ma migingo wasabedo gi tabu kaluwore gi jolupo ma Kenya kaachiel gi Uganda. Omiyo wamor gi romo manyotimore seche manye oket wach ni koro jolupo ma East Africa nyalo move e pinjegi kaka gine magidwaro. Mar ariyo, chik manyo wuok mar omena ne wawinjo kendo ma biro konyowa kaka jotend dhowedhe mondo mi okonywa e reduce gimiluongo ni illegal fishing. Kaluwore gi weche moketi wang'eyo maber ni sama gogo ni osang'adi obiro mako mana species achiel ma en omena. Kar lweny kanyo to daero mondo gimede jiwo jo Coast Guard mondo med miwa security nikech jo Coast Guard ka onge to koro kanye ma lweny bete. Jolupo go kuom mano kwayo ni kaber to mondo sum pachgi kapok oket pen chikego e tim. Gima nyalo kwayogi ni seche ma giloso chike onego bed ni giwuotho e dho beaches gikawo pach jonam mondo giwinj kama problem nitiere e koka gilos chikego. E kinde matwak makama pod dhi nyime, jolupo koro nigi geno ni jokanyo mar Lake Victoria Fisheries Organization biro keto chike malong'o ma biro keto e ratil bero kiluwa mar omena kod yuto margi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dunga, County. E kinde ma Uganda dinjo salam e piny mangima dhi nyime gi tweyo mar Ramadhan ka bende giikore ne dhialo odiechieng' Ida ma bende oland ni timore kiny. Jotelo mopogore kotene gi jatend piny William Ruto nochwalo mich ne Uganda go e gwenge ma pacho ka. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler mathoth.
E kinde ma dwe mar Ramadhan ochomo giko kendo tweyo dhi karumo, oganda jo-Islam e piny mangima osechako ikre ne rwako nyasi mar Eid. E kaunti ma Tana River, kama kwan jodak mathoth nokale midhiero mar oula, e kinde mokalo to pod ojote kambi. Moro nopong' bang' jasamaria moro mang'won noparogi gi mwandu mopogre opogre na nyithindgi maweyo 1,000 modak e gweng' mag Gaza mayudre e Tana Delta. Kopogre gi mano, e gwenge mag Ege Kumbi, Tarasa, Oda, Gubani, Nduru kod Mandigo noyudo mich mag chiemo kowuok kuom jatend piny William Ruto. Adam Salim, ma en jadak ma Mandigo, nonyiso morne bang' yudo mwandu mopogre opogre kendo yango kako chano dhielo odiochieng' Eid komor. Msaada ambao wameletewa itakuwa itawafikisha mpaka kusherekea kwao kwa Eid. Jamii ambao wako huku wako katika hali ya chini. E kinde motwak gi jodak makono, Jaod Bura Magasen, manotien gi jagoro mongirore manyocho gwel, Ahmed Abdisalan, noyango ni chiemo mane jatend piny ochwale gwenge makono, biro pidho jodak makono kuom jumbe mabiro. Ka bende nogoyo ne jatend piny erokamano kuom ng'wono makamano. Government of Kenya we really appreciate because we are helping our people and today they are distributing the Eid clothes for children. 1,000 children, that is not a small number. So every family will get at least something to eat for the remaining part of Ramadan. And the other food is on the way coming. So we really appreciate His Excellency the President for this effort. E county ma Machakos, oganda din jo-Islam noyudo gwel makende mar yore nyasi e log tij county no kowuok kuom gavana makono Wavinya Ndeti. Wavinya kachiel gi jalupne notiyo gi thuolo ne siro kenge magisegoyo e tiyo ne jopiny e kaunti makono. Unajua nimenyamaza, lakini mimi kama mama nitaanza vita ama nitaanza kutafutia watoto kazi ama nitaanza kuwafanyia kazi. Badala ya wameshindwa na kazi barabara za serikali kuu, ati watu wanaandamana uende kuwatengenezea. Na mtu ako na fedha ya kera, hataki kusema ukweli. Wakwayo na oganda jo-Islam awi maber e kinde magiikre ne nyasi mar Eid. Antonia Chayo, Ramogi TV. Obila ondhiyo kendo dino ne rawere ma kwan gi romo 120 e bwo kweth njore mar Panga Boys. Kweth njore no osebedo karocho kwe ahinya e gwenge ma Msambweni, kaunti ma Kwale, ka giwuotho kod gige lweny kaka beti. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, achije mamoko mitudo koda kuo mar nyamburko bende nomaki kod obila e kaunti ma Mombasa kod Kilifi. Ma gweng' ma Msambweni, kaunti ma Kwale. Kweth jonjore mong'ere kaka Panga Boys, ma wuotho kod gige lweny odiochieng' kodiochieng', oserocho kwe kendo miyo jodak bedo gi luoro e jumbe mokalo. Obila kata kamano osebedo katimo nonro margi jumani kendo gikone achije ma kwan gi romo 120 manie kweth ma Panga Boys nondhi kendo dinegi e tesend obila. Kuom mano, achije 63 nosechwal e nyim doho. E kindego, obila okwayo doho ndalo 14 matimo nonro e wi achije mamoko 33 ma e bwo kweth jonjore ma Panga Boys miteno kod ketho mopogore opogore, ka achije mamoko 16 ibiro chwal e nyim doho tich ariyo juma mabiro. Obila bende noyudo panga maromo 7 mawachore ni kweth jonjorego osebedo katiyo godo e rocho kwe ma Msambweni kachiel kod yedhe mamero ji mag njaga maromo 18. Watu 120 wameweza kunaswa, 63 wameweza kupelekwa kotini na 30 tumeweza kupata ile kitu inaitwa application miscellaneous application, na 16 watapelekwa kotini on Monday, wale walishikwa kuanzia jana na leo usiku. Kwa machielo, e kaunti ma Kilifi, obila nondhiye achije mokariyo mitudo kod kuo. Achiel kuom gi Victor Otieno nomaki e gwenge ma Mnarani, Kamsilim, Salim, majahigni 74 noyud gi apiko 2, nyamburko kod gige dusruok. E kaunti ma Mombasa bende, obila nodino ne achije mokariyo. Eric Maingi kod Emmanuel Mukodo wachore ni nie kweth njore moro mosebedo ka kwalo nyamburko. E kinde nonro margi, obila nofwenyo nyamburko moro manokwalo e boma ma Nairobi mar KDP 283B kosewilne namba mar KDA 348V. If it wasn't for them acting swiftly, they found that
They were already dismantling the car from inside, and they had like number plates from South Sudan, the number plates from Kenya, and they were willing to change it. Actually, according to the information, is that they had to use different number plates for them to travel all the way to Mombasa. Ni vijana ni very dangerous criminals, na profiling inafanywa ile vitu wamefanya mbeleni yote. Hiyo files ziunganishwe, wote waweze kustakiwa na hizo mafiles. Sio incident moja peke yake wamefanya. Kaluwo record commander Marobilai sub-county Mamsambweni Robinson Langat gibiro dhi nyime kotimo nonro nyaka gimak jogo te manie kweth njore mar Panga Boys. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jatend jolweny General Charles Kariri golo siem ne rowere mosebedo ka wero wend golo Ruto e telo, kowacho ni jatend piny inyal mana gol e telo kokalo e debe. Wach Kariri no nyuolo paro mopogore ka jolony e weche mag chike oseyo okang' makamano ka giwacho ni jolweny ok onego donjre e weche mag siasa, ka gimedo ni okang' makamano nyalo nyumo Kenya e bugo. Jafwambo moro ma Sesa Chris Owino kolono wachni matut. En kwaya mosebedo ka ochuo chieng' e rombe duto mag rowere ma pacho kae kaachiel gi mbui mag X dweche bura mokalo. Kata odoko ni pek mar wer makamano ok nyal pimo e ratil kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane otimore dwe mar 6 higa mokalo. Ote mar wer makamano nenore kama olokoyo e chuny tend arita ma pacho kae. Mae biro bang' jatend jolweny General Charles Kariri dwoko rowere mosebedo ka wero wer mar Ruto must go ni onge kama jatend piny William Ruto biro dhiye. Wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go. That must go must be done according to the constitution. Si ni kweli? Kaluwore gi Charles Kariri kod ogai mar obila mang'weyo maling'ling Nurdin Haji, wer makamano chal chenro mar thicho oko William Ruto e loch, wach ma okwed kod Dr. Eric Komolo kod okil kamalo ka Evans Ogada. Ruto must go ena slogan mag youth gende mag Gen Z gende ok en gima nyalo wacho ni threaten sirikal motegno moyier adieri. Onego focus e advising care mondo titije mondo fulfill agenda ne mano wacho manifesto ne, and Ruto kende ok man kon ni Ruto must go. Moi be ji no wacho ni Moi must go. Anaparo ni Kenyatta bende Jadungo Oginga Odinga bende no wacho ni nyino tie to Uhuru. Koro history ba Kenya ni wapingo ga. Article 33 mane momiyo wa thuolo mar freedom of expression. 33(2) omiyo wa certain parameters ma okonegi itigo in the sense of freedom of expression. Koro ko incite G iketho ni ng'ato nyinge mago are not protected under the law. But Ruto must go okokadho chik or the constitution in any way. Koro kanone gi kadho keo to ken margi mono ginyiso kaka obro conduct weche democracy. Weche Kariri onjao iye riwruoge makedo ratich oganda e pacho kae kod josiasa duto mane okwayo Kariri kod jolweny mondo betenge kendo owe donjore e weche mag siasa. Tadiere ni gin gofis maka giwuoyo to buok bedo. Sana nikech joma wacho Ruto must go ge be gin nyithindo mathindo Gen Z mamoko nja bedo abducted gi. Wang'eyo ni NSIS menche abduct mano koro story mosebedo mang'eny ng'ato ng'eyo makata Muturi no riembe tich nikech wachno. Koro ng'ama rieko nego bene kwerogi. I expect ni wabunge motegno nego bene kwerogi. I expect ni jopinzani nego bene kwerogi nyaka jo sirikal ni giwere gi wach donjo e siasa. Giwere gi wach commenting e weche siasa. Jolweny tijgi en security and defense. Weche elections, democracy, gi kaka wadil gi weche democracy, mago giweni jopiny, giweni IBC, giweni court. Koro momiyo wamedo jiwogi, gisebedo ka gi conduct themselves properly, gidong e barracks, weche siasa giae. Dr. Komolo kod Evans Ogada ogolo siem e wi rwako jolweny e gwandruok mag siasa kane otimore e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kiny ka kiny wuoro jolweny e ndara. Useneno kuonde ma jolweny rakre gi weche sirikal, weche siasa. West Africa wan go ka, wan gi Sudan ka, wan gi pinje mabutwa gi, mano makosa. Jolweny gi ok jomonego rakre gi weche siasa. Gin gibet thenge giling mos kaka gisebedo ka giling'no. Okang' mar Kariri mar loso e weche mag siasa odhi ataro gi jotend lweny ma pacho kae mokalo mane odino dhogi e kinde tendgi. General Jackson Mulinge emane otelo ne jolweny ma pacho kae e
kinde ma jolweny mag kor polo ne otemo loko loch mar Moseno Daniel Moi e higa mar 1982. E kinde tulo mag 2007-2008, ogai mar jolweny Jeremiah Kianga bende ne oling' thi kata odoko ni piny Kenya ne liel e wi duoko mag yiero mag tend piny. Ibed ni mae tien ngero mar winyo ka winyo nigi ywak ne kose. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ok an emasechiko, beduru giteko, kendo beduru gichir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. Bende nyalo bedo ni mae nyakwara. Biro chuna ni anarang lwet nyako ni maber. En ga ranyisi moro manonyuolego. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Red Fisher and feel the roar. Koro wadonje pau tuke kuma bende tukadhula kind FC Leopards gi Gor Mahia mosechwal mbele diriyo. Giko ne kiny igoya lap manyayo mae dhi bedo romo margi mar 96 e kind timbego. Kocha mag timbe ariyo go duto onyiso geno maduong' magintiere godo e tugo makinyno. Mchezo dabi na hiyo siku zote mchezo dabi sijaifungwa na Gor Mahia. So kama sijaifungwa pia sifungwe kama coach. Mimi nimesema hivyo. Na mchezaji kwa mchezaji it's all about it's mind, it's mental. And ni vitu ndogo ndogo tu unaweza ongelea wachezaji then wajikuwa it's a big game kwa mafans. But kwa wachezaji it should be just a normal game. Kwa sababu the moment una hype sana then unaingiza pressure kwa wachezaji na kwa tena hiyo pressure inakuja affects your game. Hiyo ndio nimwambia. You cannot predict, right? We don't know what they will prepare. Like they don't know what we will prepare, right? So maybe we'll be offensive, maybe we'll be defensive. I don't know. Yes, they don't know how we'll play in the middle block or high pressure. So it's a strategy, you know, strategy, and many things just exist on the board. Gikanyo bende mwachopo godo giko weche manyien mabende ne waiko ni mago mag ang'icho elo chakwa rom saa 3 koido weche mamoko kanyakla kod chenro marwa mangeso kangeso mano mar minewacho onere.